ni midhi miyo tiko ben adier to ka baba wacho ni iwene jowadu idhi chung' ang'o? Asewacho ni ka baba wacho na awene jomoko to kadhi chung'. Ok idhi chung'. Ok adhi chung'. Iwewe kamano. Okay. I'll live to fight another day. To penjo ni wacho nyan matimo ng'o? Ni wacho ni midhi miyo tiko. Ng'iseni ambe mane gima. Okay. Enoka sakuro mayo wangu lakini hakuna makamu binacho ni mosna ora mawili gidhi romo gi oron wuon dola gojienda de la Route 2027 to giadumo wuore governor seat ma Kisumo obed prepared. Akawo ang'eyo ni gin weg dola gang'o gine got ang'eyo bende Trevor ni telo ok en pesa. Ka telo dikoro en pesa ji mang'eny anyama dikoro anyalo miye examples akada chiwo examples go sani. Omiyo nitie ji mang'eny anyama nigi pesa ma bende ok otelo. To bende nitie ji mang'eny mana nigi pesa mano yudo thuolo mar telo kaka Sonko ma Nairobi. Pimna nena ni Sonko gi pesa neno the kind of a governor he was. Omiyo ng'ato kik nyiso wach ma pesa. Okay? Pesa is important, yes, but it's not everything. Ka ng'ato manyo leadership. Okay. Yeah. Ka koro wadhi mbele ini king'eyo chama ni kuma koro chomo. Udhi